to ging'eyo ni William ok nyal wuok. Yande nwa nyisi ka mana ka jakom wuon ema ne temo yuko William mondeke nto betie koke odonjelo machalo nade. Mani neno ko tiele kona kacha. Koro jogi gidhi giketo gini e pach jo piny ma kawaida. Mamane kama koro gini e betie marach. Emomiyo mbaka moko nyogore kacha. Momiyo kani ng'iyo log tich mar ng'anyo, ang'eni wabiro bire log tich, ing'eni ng'anyo ma Nairobi kantie log. Jokibira nyomul, Mathare nyomul, Babadogo nyomul. Ginana Westlands ka Kangemi. Mago log tich makiwinjo ng'anyo nitie. Ka ok iwuok to ken ng'anyo. To were gi jo ng'anyo manyo odesgi, magi jo manyo odesi. Ne bi uchali gi mang'anyo nitie. Koro mondo mi kik atieko wach nikech wach bende kichaki choro mbele ka mitne nitie. Enia William Ruto gi sirikande ema nyo entertain jogi. Nyo gidwa ni mondo ng'anyo ni otimre. But Uhuru nogo jowa ka dhok 2017 jok manote matema ni dwa ng'anyo. Ka sirikal dwa chungo ng'anyo. Baba kibire kacha ne ok ikaw, be ne ok ichop, inyalo erade cha. Were gi mano yiene gi mochopo niko ka lweny gore tie town kai. Nogo jowa kibire ka dhok. Jowa nogo Mathare ka dhok. Ineno ka jakom bilingo mana wiye tipo no sechopo Kangemi. To ko wuok kocha to road block odin migo dhano ka dhok. Ma sirikal nie tugoni. Koro ing'iyo aftermath mar gini. King'iyo report mane ogol gi Kenya National Commission on Human Rights. Mamiyo nito koro tugo makama biro dhi mbele nyaka karang'o. Report ni wacho ni dhano 19 nyo owito ngimagi odiochieng' achiel. Mano ok en gima yot minyalo kelie tugo. Dhano 19 sama wawuoyeni wan gi liete 19. Report no wacho ni dhano ma kwan gi romo 531 ma report mu owuok kod bad migawo mar obila nikech ing'eni Kenya National Commission on Human Rights en commission mar sirikal ema nyo owuok ka wacho ni dhano 531 nyocha noyudo hinyruok. Mamoko kuom gi oyudo hinyruok marach pod nitiere osiptende nyaka sani moko bo wuok. Kaeto dhano 15 olal Meru nyondhi ng'amondi ogi pod okwange jok mowuok to pok oduogo. Dhano 179 nyocho maki go bila. Aya cases mag jok ma nyodwany ma joma mine ma nyodwany manyoroch ratergi kato bambe gi dholuo gin ji ariyo. Cases ariyo mag mine ma nyobambi kata joma mon ma nyobambi gi dhano kweth. Tiene gi dhano mathoth. Kizungu luongo ni gang rape. Ne gin dhano ariyo. Kaeto achiel manyo itemo mondo mi bambi. Koro gima bire weche gi te. Ni banka jo siasa gi jok manyo pango ng'anyo gi osetugo tugoni. Ntiere weche manyo odong ni ntiere jo piny manyo wuok koinyore. Mar ariyo gini owuok koweyo piny kobaro. Samo e piny kobaro ni mbaka makoro ineno system makoro ng'anyo ni dokie. Ng'anyo ni koro chalo gima odhi odong gir dhoudi. To batiwa wach ni mogik en niya kama koro gini chomo en ni ng'anyo ni nyaka ng'ato koro donjie nikech en gir siasa. Koro nyaka nyolombie jo siasa gi. Ing'eyo ni jo siasa ohero kama dhano winji nitiere. Kama dhano biri mathoth. Koro bedo ni ng'anyo ni nosegika mogike ni owuok koa e gik manyocha jogi dwaro. Kaeto koro dhi odonjo gir siasa. Kodonjo gir siasa, sirikal bende aparo ni Murkomen gi team gi bad migawo mar obila nyodhi okaw gini mayom. Gikawe mayom ka samoro gihero ni mondo minye gikawe mayom kata nyomuomo gine kech aparo ni Ken biro nyisi. Jebe biro nyisi. Ni kaluwore gi gima nyotimore 25th June 2024. Sirikal no oseng'eyo kuma gini nyalo gikie. Iwinja. Nyo ging'eyo pek mok ginyalo wacho ni gini ne okawgi gi surprise. Kora paro ni mitugo gi ngima jopiny ni ema sirikal ong'e ni tin nyalo tieke nang'o kapod ang'o kwa biro e weche mag joma nyo obilo nego to gi oda bende manyo Murkomen chiwo to gi kuonde manyo wang' mineno ka dhano nigi chir nyaka mar dhi wang'o kot.